Ma seche moko giwacho ga ni gin marginalized communities, owinjo bed ni gin inywako gi e gini e yo machalo nade, Don? Erokamano. Adwa nayie gi Recho kamoro mowacho ni ji milion 58 gi ok nyal chopo te. Mano timore nikech ji nigi shughuli mopogore opogore, jomoko be sama oland gigi ok ong'eyo. Koro public participation mar gimoro amora samoro ji te ok chopga. Mano en adiera. Mar ariyo en ni awacho ni wang'iye ni wasebedo kwatimo nade e weche mag winjo pach jopiny gi. Wasebedo kwatime nade? To kanye mantie rem monego watime maber. Mokwongo, ok wasebedo kaka Kenya kwatiyo gi structures manitie mondo winj pach jopiny. Katiba wan go sani ni emokelo wach winjo wach jopiny ni kabisa. To kiyudo ka nitie gimiluongo ni nyithindo, group mipenja ni, nyithindo nie sikul. Penj chopo e sikunde te. Ma nyithindo te tim penj. Jopuonj nie sikunde te mapuonjo nyithindo. To kapo ni nyapuonj nyithindo e sikul, ni nya golo pachi sama japuonj nikodi e klas. Tiwacho ni skul ka skul winjuru pach nyithindo tuketgi together tutergi malo. Mano public participation. Meaning ni nyithindo manie skul inya chop kuomgi gite. Maonge madong' oko. Koro wach nyithindo skul nitie. Treasury Economic Planning romo gi ministry to giwacho ni wawinj pach nyithindo through school. Mano ing'e ni onge kata budget midwaro. Jopuonje mikonegi ni penjeuru nyithindogi ni gidwaro nang'o. Nyathi nya penj ni dwaro nang'o nade, inya miye composition ni ndike gima chandi. Moro inya mi insha, ndike gima chandi. Moko inya tim drama, moko inya tim sports. Koro nyithindo te inya winji. Nyithindo sani Kenya ka around 22 million. Meaning ni nyathi ma koro ok dwa, ema wacho japuonj, anto gimi penjo no, an aonge pacha. Meaning nyithindo inya winj te. An a believe ni school nya miyo owinj nyithindo te. Kwadhi e rowere ma koro ni kata e college, colleges gi te inya ti kodgi mondo owinj jogi. Koro joma nie sikul primary, junior gi secondary inya winj e school, joma nie colleges, tertiary ma wan gi villages gi inya winji, joma nie university inya winji. Ae wapenjore to joma onge sikul ibiro winj gi nade? Sani sirikal nyoketo program moro ni jotend gwenge ibiro mi gimoro matin dwe ka dwe. Jogo romo mi tich. Jatend gweng' nye owachnwa ni gin 106,000 of them. Jogi onego konegi niya, luong bura e gweng'. Ipenj jopiny dwaro nang'o. Wawere uru gik moko mag hotel, mag conference, ang'o giri gi. Jotend gweng' gi imiyogi gimoro dwe ka dwe. Koro imiyogi mana guideline ni rom gi jou. Koro jatend gweng' 106,000 of them, ng'ato ka ng'ato omi gimoro ma form moro matin iwinje jogi. Koro ibiro yudo ka jotend gweng' moko biro wacho ni gweng'a ka wan gi ji 300. To ji 20 manyo biro, that's fine. En ni imiyo jogo opportunity te, ji 20 mochopo. Gweng' machielo gi ji 600, ji 500. An aneno ni jotend gweng' manyo ketgi omi tijno. Tibiro yudo ka gino kwatiyo gi system masani, to jatend gweng' kosekete ka, to obiro bedo analyzed e yo mayot. Gweng' ma kama nyowacho kama, to kochopo malo koni, to koro obedo mana analyzed. To kichopo kama koro Recho wacho ni jotendwa ka. Jotendwa go onego wamigi tich mar kelonwa feedback ni gik manyowacho ka, ang'o manyokalo. Koro kar kete kacha nodhi wacho ni adwaro nang'o, wawach kaka wadwaro, to ka gigo ochopo malo ka, to odhi e bunge, to wacho ni nyandala, jowa nyowacho ni kane ubiro ka winjo pachgi, ne giwacho kama, an gi kopi mag gik mane joka nyowacho. Adwa ng'iyo ni to gik mane joka wacho ka, mage mikalo. Koro gima wacho gi te, economic planning madhi deal gi wachni, emoromo los guideline moro, tiwachonwa various approaches, nyaka ma Recho wachogo. Koro gino bedo guideline on public participation on developing Vision 2060. Mano kobedo, to gini biro bedo mayot. Koro ji te kelo pachgi ni mae kaka watime nade, wadware. Kata iye gi another challenge ma Recho wacho ni nyawinjwa through representation ni. Ing'e ni warie yiero. Ng'ama dang' yie sani ni joma nye tiyo higni 4 ma jomoko pok otiyogi, ni pod idhi ire, ni koro Omiyi higni abich iti to nyo ok itiyo malong'o. Ni pod adhi iri ni an gi wach moro ka ni koro dhi representa. Ok wanya yie mano. Owewa wewa. Ng'eny jogi dhi dala. Koro ng'ama ing'e ni dhi dala pod dwaga dhi ire ni ni an gi wach moro terna Nairobi. Jogi odhi dala mondi. Wakel pachwa kaka jopiny koseyier. Matiende ni bang' yiero mar higa Yes. manyien ema Bang' koro bang' owinjo bed ni bang' ichake gini ah, ah, makare. Kose? ah, ah, ikawo pachwa kaka jopiny sani directly mok ni wadhi kuom jo- wabunge. To koseyier to wabunge moyier go yudo report gik manye wawacho. Koro koseyiergi tiwacho ni nyo oyierwa to wayudo gik mane jopiny owacho. Koro eka gichako chinge. An wach moro ni wabunge ma wan go sani gi ni idwa ket ni owinj pachwa jogi wadagi nikech ng'eny gi dhi dala. Ng'ama dhi dala ok iter pachi ni, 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 ni nadwa natim kama. Eh. To seche moko inya chwalo to kumotero gi onge. Onge. Rocha kia ka nitie minyalo medo. Bonyo jasakwa, jakowak. Aparo ni